ahinya Trevor. Nyaka wayiere ni wan kaka jopiny wan gi teko e budget making nikech katiba kokalo kuom article 221 omiwa thuolo mar public participation. To public participation ko okalo kendo through the Public Finance Management Act miyo ratiro mar chiwo pachwa kaka jopiny. To wacho ni e wach mar budget ma national cha kaka jopiny ok wayud thuolo mar mondo mi wawuo motegno e wachno nikech komiti ma discuss weche mag budget ok chop piny irwa kuonde gi mondo wawuo kaka jopiny. Mane kwayo maduong' wacho ni wadwa kwayo members of parliament wa ni gimiwa thuolo mar discuss budget e constituencies wa mana kaka public participation wacho ni japiny nyaka wach pache gi duonde piny. To a proper budget nitiere gik ma proper budget discuss. Mokwongo owuoyo about priority en ni areas mage ma japiny neno ni sirikal ok dhi kode makare. Mano mokwongo. Mar ariyo en about equity and per capita spending across all regions. Onego bed ni pesa gi mwandu